Erokamano nyako Ramogi. Odiochieng' machielo kendo odiochieng' mar tich adek tarik 11 dwe mar 10 2023 arwakni machiegni weche manyien mag Migago odiochieng' kawuono kama bende nitiere weche matimore ka kod kacha ma oting'o dhialo odiochieng' mar nyathi manyako e piny mangima kama kawuono ni piny mangima ng'iyo ni to gin okenge mage mosego e jiwo dongruok mar nyathi manyako kata gin mage mosemono nyathi manyako chopo lek mag dongruok mare. Piny mangima kawuono yango odiochieng' kawuono nyako Ramogi mar neno ni omed jiw kendo ket sinani e ting'o malo nyadhi mar nyathi manyako. Magi kopogore kod mabende timore gwenge mopogore opogore nyako Ramogi ma waluoni e odiochieng' ma kawuono koting'o bende weche motende kod twak mar thik mabende timore gwenge ma Bomas of Kenya kocha nyako Ramogi. Obiro bedo gi jofwambo magwa e gwenge mopogore opogore ka twak mar Bomas to en mano ma kawuono tim e Kiru molor dhode nyiso ni jofwambo samoro ok nyal bedo kod thuolo mar donjo mondo ng'e gima timore. Kata kamano nyis ni gin moko matimore odiochieng' ma kawuono kendo medo keto wang'o mar mondo wakil nigi kaw kamano nyako Ramogi gie sani dani mondo mi akungwa mi miyo pek ka pok wadonjo weche manyien adimba. This is the purpose of this reorientation program, and its objectives are to capacitate our officers to offer effective, efficient and responsive services. Migago mararita otimo tiegruok ne commissioners mag gwenge kod mag counties kaka yor jiwo arita mag gwenge. Tujaribu teknolojia mpya ambayo itatusaidia tupunguze ukataji wa miti. Kanisa Anglikano jiwo jo Kenya mondo med keto maino e pidho yien kendo we tim mar wang'o makagi kunyo kuoyo. Kenya oriwore kanyakla gi piny mangima e dhialo nyathi manyako. Erokamano nyako Ramogi. Tudri kode namba 36000 namba marwa mar ote machuok kata bende nyalo ndiko na kokalo Facebook mar RAMOGI TV, RAMOGI TV Kenya, YouTube marwa bende nitie RAMOGI TV kaachiel kod line mar mbui mar X @RAMOGI TV KE. Bende nyalo gi weche nyako Ramogi ka i-follow George Bati Dadi Kule Facebook page mara mondo mi in bende yuyed gi thuolo mar ng'iyo gi achiel kachiel kaka gitimore e odiochieng' ma kawuono. Nyako Ramogi machiegni nyinga en George Bati. Jadolo maduong' mar kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit ogolo kwayo ne jopiny mondo mi owe tim mar wang'o maka kod kunyo kuoyo ma ketho ber mar alwora. Koloso e chokruok mar kanisa Anglican ma Mbere kaunti ma Embu, Sapit okwayo mondo jo Kenya oti kod lony manyasani rito alwora kendo geng'o kethruok ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi. Sapit okwayo kanisa mondo bed e opara manyime mar konyo piny owacho e pidho yien ma ok tin ne bilion 15 kachopo higa mar 2027 ka wacho ni kanisa mar Anglican nyaka sani osepidho yien ma kwan gi romo milion 3 e pacho ka. Tulipokuwa tukija tuliona uchomaji wa makaa, area hii ni kubwa sana. Tunataka kuomba hasa wakati wa teknolojia, tujaribu teknolojia mpya ambayo itatusaidia tupunguze ukataji wa miti kwa sababu ya makaa, maana sasa kuna njia mbadala ya kutumia vifaa vingine jikoni ambayo si lazima iwe ni makaa na kuni. Agenda yetu tukiwa Senate pale tunaunga mambo ya upandaji wa miti. Mimi ni committee member wa ya kilimo na pia mambo ya upandaji wa miti. Tunasema mpaka watu wapande miti. We are ready as Bishop to partner with you in any area, in any space where we think we can add value. Like now, I've seen you have a dispensary pale, kuleta sanati nimeona mijengo hapo. And this time we also employ nurses and doctors. If you feel like the government can assist in one of the areas, feel comfortable, get to us, you tell us exactly what you want us to do, and partner, ndio tuweze kushikana mkono. Because at the end of the day, kwa sababu dakika ya mwisho, tunahudumia watu wetu wa Embu County. Jagoro mungiro ne Migago mararita Dr. Raymond Omolo ochako yanga chenro mar chiwo tiegruok ne commissioners mag gwenge kaachiel kod commissioners mag county e kar tiegruok mar Kenya School of Government kata KSG
e alwora ma Lower Kabete. Omolo olero ni sirikal koro ikore mar kelo lokruok ne apisa mag sirikal mar neno ni chenro mag piny owacho ochopo kare. Olero ni apisago nyaka ne ni tudruok moro amora e kindgi kod jopiny obedo kod weche mogen kaachiel kod winjruok makare. This is a path that we have purposely chosen to undertake, knowing that the dividends to be obtained will greatly transform public service delivery. The government is focused towards ensuring a visible change in Gaos, and as such, it is imperative that we empower our officers with the tools and insights they need to excel in their roles. This is the purpose of this reorientation program, and its objectives are to capacitate our officers to offer effective, efficient, and responsive services. We have to ensure that every interaction with Mwananchi is marked by timeliness, credible information, and a genuine understanding to the needs and concerns of the respective individuals. The motivation for this program is also grounded on the fact that the government has been reorganized and there are renewed ways of doing things. First, the government is progressively accelerating the implementation of visionary blueprint on socio-economic empowerment and inclusive prosperity under the bottom-up economic transformation agenda. A better understanding of the plan and its impact is thus a definite requirement amongst yourselves. Ramogi wawere kod motendo gi weche magarita wadonje weche mag somo. Jatend Migago mar somo Ezekiel Machogo yango ni piny owacho biro chiwo kony e yor omenda kaachiel kod chiemo e sikunde manitie alwora mag ma oro jatimore mondo mi oywa kwan mag jopuonjre madhi e sikul mondo kel dwoko makare e kinde mag penj. Kuwe kaunti ma Mandera chako ayanga chenro mar chiemo mabiro konyo sikunde ma ok tin ne 500. Machogo lero ni tende biro neno ni onge omenda ma oketenge mar chiwo kony e sikunde me alworago mabiro lal e lwet jomoko. Machogo bende osingo ni piny owacho biro riwo lwedo koda riwruoge kata biro riwo lwedo riwruoge mamoko makonyo dongruok mag neno ni sikunde mag boarding kata ma nyithindo ninde oyudo chiemo moromo. As far as teachers are concerned, we have been with the governor and the local leaders in Mandera Teachers College, and I'm sure that it is only a question of a very short time that we will be able to experience the kind of shortage we have, but in the very near future, we should be sufficient as far as teachers are concerned, and there will be proper teaching in our schools. But I assure you that now that we will do our very best to ensure that you are running in a conducive environment for you to be able to perform well in Kambi mong'ere kaka X Healthcare e riwruok gi jokanyo mamoko yango chenro mar thieth e yor lony manyasani kaka yo mar ywayo joma ni kod ng'ol yudo thieth machiegni kodgi kendo e nengo moyweyo. Ka giyango chenro no, jata tije mar Health X Laktar Roy Bore wacho ni ma en chenro mabiro neno ni joma ni kod ng'ol goyo mana simu kende kendo loso kod lakteche ma bende ni kod lony loso kodgi ahinya jogo ma ong'ol. Omedo ni nengo thieth bende giketo mani piny kaluwore ni thoth joma ong'ol onge kod yuto malong'o. Moko kuom jogo mong'ol manochopo e nyasino kamoting'o jaod bura ma Westlands Timothy Wanyonyi opuoyo X Healthcare kuom chenro ni kowacho ni joma ong'ol osejwang' kuom kinde malach. An experienced healthcare team of healthcare providers 24 hours a day, 7 days a week via toll-free calls, as well as support for home lab testing, laboratory testing, and medication deliveries, meaning patients do not have to leave their home to receive the full spectrum of primary care services. It will help people with disability because we normally have big problems in mobility. When you try to move even from your house, there is always an expense on you. Before you do anything,
there is always an extra expense. So moving from the house even to the health facility, and in Nairobi is even more difficult than even maybe rural areas, as we say, maybe 5 kilometers or something like that. But in Nairobi, it's even more complicated. Public transport is not accessible at all. 100% not accessible. So it just means, 1, you may need to hire. 2, you need a caregiver. And many times that caregiver plus your wheelchair is charged. So already 3 times the cost of transport before you get to a health facility. You get to a health facility through very inaccessible physical environment. Then when you get to the physical facility, you find that you can also not access because of the landscape. Wasuru jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik mondo mi ochunge tich apisas maromo 23 ma osebedo ka rito bunge pacho ka kuom gino mawacho ni gisebedo ka gichama soya mar nyayo kethruok mag bunge mathurka. Kolose nyasi mar sidho kondo apisas ma osebedo ka yudo tiegruok mag rito bungu, Ruto owacho ni apisas makamago osebedo kod samue tijegi kendo ochiwo siem mondo mi okawnegi okang' mager mar chik. Ruto wacho ni higani kwan mag apisas marito bunge omedi mondo mi osir tije mag apisas mag KFS ma gisebedo ka gitimo kaluwore kod achiedh nade mar nok mag apisas marito bunge ma osebedo. Apisas 2,664 osidh kondo odiechieng' ma kawuono ka apisas go osebedo ka itiego kuom thuolo mar dweche 6 mokalo. Kumepatikana wale wafanyikazi wa KFS waliozembea kazini, walio wafisadi na walioshughulika na kusaidia kuharibika kwa misitu ya taifa letu la Kenya. Na nimeamrisha bodi ya KFS, hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. Those who have been found either compromised, incompetent, or engaged in corruption in this space that has led to the destruction of our forest assets, I have instructed the board to remove them from being officers of government and workers of government, and as the DCI is concluding investigations, to make sure that these people are prosecuted. Ramogi omedo dhi nyime gi weche manyien koro wadonjo achiel kuom weche mananyisi motelo ne nyasi mar dhialo odiechieng' nyathi manyako chatimore kawuono. Kenya oriwore kod piny mangima nyako Ramogi ingo odiechieng' ma oketenge ne puoyo nyathi manyako kendo rango ratiro mare. Nyasi ni obagi gwenge mopogore opogore pacho ka kai kaunti ma Kisumu chenro makama obagi e gweng' ma Nyang'oma. Wadani watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mondo mi wane wach ni to weche mage ma osewachi kinde ni ma itemo ket mise motegno mar neno ni nyadhi ratiro kaachiel kod dongruok mar nyathi manyako omed mijing'o kendo bog tiende e kidienje mopogore opogore. Millicent, thuolo en mari mondo nyiswa ni to nyasi ma kawuono mobag Nyang'oma e gwenge ma Kisumu osewachi ang'o, thor wach mowuok en mane, to gin ang'o gini madiponi oseyangore kaka mathiro dongruok gi nyadhi mar nyathi manyako e kind oganda. Millicent. Kamana nya George Bati achiel kachiel kwa woke kar tiegruok ma Nyang'oma ma bende yudore Awasi Kisumu County ma chenro ma bende obagi mar dhialo nyathi manyako odiechieng' ma kawuono. Kisumu County bende okodok chien gi bago nyasi ni endi kae mondo migriwre kod piny mangima en nyathi manyako odhiale yo mowinjore kokalo kuom tiegruok mopogore opogore yo kaka ginyalo dhi gi ngima gi mbele ahinya to odiechieng' ma kawuono ging'iyo akwede ma nyathi manyako kalo seche ma omako ich moiw to ngimane ng'adore gi kanyo nitie seche ma ok giyude yo malong'o mondo gidhi nyime kod ngimagi. Ka ok kamano kokase aketho seche abotero achiel kachiel ir jok ma bende chopo kaendi mondo mi nyiswa ni to achien kanyo ne gibedo kod tiegruok e kidienje mopogore opogore gik mage ma giyudo ma bende medo thiro ngima nyathi manyako e seche ma bende otemo bero ngimane ma bende nyalo konye e ngima makiny machiegni. Achiel kachiel abo chako kodi kaka jalno ma bende achiel kuom jogo ma bende obago nyasi no odiechieng' ma kawuono kata obedo ni piny mangima yango odiechieng' dhialo nyathi manyako umbe uneno ni
Kisumu kaendi kikuwe odiochieng' ni chien. Ang'o miono ni ber? Ramogi wabiro ng'ikruok matin e tudruok marwa e kinde ma jafo marwa Millicent Adhiambo ne chikako kao pach jogo moyuoro e nyasini mondo ginyiswa okenge ma oseketi. Wageno ni ma en wach ma pod wabiro keloni kendo wamedo luwe motegno ahinya mondo wanyisi ni to jokanyo e weche mag neno ni ratich nyathi manyako oketi ong'ala manyime. Gin gi wach ang'o? Midhiero mage madiponi pod duoko piny weche mag dongruok mar nyathi manyako nyakoro Mugajwang. Gin weche momedo luwo ni yo makare kendo kaka inenono en mana ranyisi ni wantiere kanyachiel kama nyasi ni timore kendo wabiro medo migo kaka wabiro yudo yot mar tudruok e kindwa kod jofwambo magwa mantiere gwenge ma nyasi ma kamagi timore. Wadhi nyime kama kendo ni ratiro mag oganda okwedo paro mar piny owacho mar loro kuonde reso nyithindo kata rito nyithindogo mang'aw e romo mar dhialo odiochieng' mar nyathi manyako ma obagi e Betre mar piny Canada ma Nairobi. Gikoni piny owacho onge kod kuonde reso nyithindo mang'aw moromo kendo poni olor mag ji giwegi to nyithindo ahinya to manyiri biro yudo midhiero kaka yemo hiu kedo kod kit chwech tuoche mag nye e kind mamoko ka lipot yango ni ne mane lipot oseyango ni osechako dok chien e pacho kaka lore kod okenge ma oseketi e neno ni oting' malo nyadhi mar nyathi manyako. There's been a call to close down these private orphanages, but the question is, does the government really have the capacity to take in all these children? If those homes where they come from do not provide, a safe environment for them to enjoy these rights, does the government really have facilities that they will ensure that these children can get the right to education, can enjoy their right to good life, a good life, can enjoy a right to good health? Probably not. We know that even as they are doing this, they need to tell us that this is the plan that they are taking, because again, it will mean that most of these children who are already vulnerable will be again more vulnerable if they're exposed to the society without, giving them like a reprieve on where to go next. Ramogi gin mana jogo mamedo nyiso ni nyathi manyako winjo bed ni imedo ket ratiro mare e yo makare mondo mi one ni lek mage e yore mag dongruok ma pacho ka, lek mage weche mopogore opogore ochopo kare. Nyakoro Mugwa medo luwo machiegni ahinya kuonde ma nyasi gi otimore kata kuonde ma nyasi gi dhi e nyime gi timore gi sani ka piny mangima obiro kanyakla gi duol achiel gi tekruok achiel mar neno ni nyathi manyako ochiw ratiro mare e yo makare kendo bende kinde duto oneni ojiwe, okonye kendo jole mondo chop lek mage ma pile pile. Wabro timo madwarore mondo mi wayud tudruok makare e kindwa kod jofwambo magwa manitiere e alwora mag kuonde manyasi gi timore. Nyakoro Mogi sikund primar ma Sanandiki ma yudore kar chung' od bura ma Kabuchai e kaunti ma Bungoma ogoyo kang' e weche mag somo tok biro gi chenro mar puonjo jopuonjre rach mar tiyo arietha kod mbui. Dennis Washie ma en japuonje sikuno lero ni jotende sikuno chugo aput ma geno chiwo puonj makamano ne jopuonjrego e tiyo kod mbui e yor dongruok ma ok nyayo timbe makoch. Zaidi watoto milioni 3 kote ulimwenguni wameathirika kutokana na mtandao, na thuluthi 3, yani 2/3 ya watoto hawajai funzwa jinsi ya kujilinda kutokana na mtandao. Ndio mimi kama mwalimu nikachukua hilo jukumu kwamba niwafunze wanafunzi hawa jinsi ya kutumia simu ili wasijikute wameathirika kutokana na sehemu fulani ambazo hazitakikani. Wazazi wengi wakati mtoto anasherehekea siku ya kuzaliwa birthday, anamunulia mtoto wake simu kama zawadi, tuzo ya birthday, na amfunzi jinsi ya kutumia simu. That's why most of our children have been exposed kwa vitu kama pornographic videos, photos, na hawajui. Sisi tunawafunza jinsi ya kujilinda. Mzazi inabidi atukataze, akitupea simu
atuonyeshe palipenye ni pazuri, tuangalie, atuonyeshe tu hata game peke yake, atuonyeshe kwenda huko kwa Facebook. Yamewasaidia sana kwa sababu wanafunzi wengi saizi wanaelewa cyberbullying ni nini na jinsi pia wanaweza kujiprotect juu ya mambo ya cyberbullying. Erokamano nyakora mogi kuom keto Ramogi TV thuolo ni wakaw yweyo marwa mokwongo dakika en 20 bang' saa 7 mar odiechieng' ma kawuono. Wan gi mathoth ma pod wamedo ikoni kendo wakelo ni gimana bang' yweyo ni. To kapok adhi yweyo aneno ka umora mang'eny na Biboy Collins mar Kiabuya Gwasi amor kodu, awinjo loud and clear. Wacho ni mos ne baba ne Johana Kiabuya kanyo, mor gi weche manyien. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Ramogi TV ya jamtaula wase border, watching live from Awase border ka amor kodu ahinya. Erokamano jamtaula wase kuom kete Ramogi TV weche manyien mag Migago odiechieng' ma kawuono. Ramogi TV neno mayoma ahinya gwenge mag Asumbi, etie school Nyaundho, to ayie gi jatend migao mar arita Raymond, jagoro mongire migao mar arita Raymond Omolo e chung' mokao mondo mi otieg weche mag arita e kor gwenge. Erokamano ahinya kuom oteni gi duoko mari ma in bende ioronwa ka. Ramogi TV ma lenda kantiere nyimira, kenen nyimira koso nyamira neni makare kendo weche manyien chopono maber. Batika omos aneno weche manyien mag Migago kantiere karen ka amor kaka ikelonwa gi. Adhialo osiepena kaka Julie Diana, Erin Emma, Morina Mina, Amasi Owuor, Carol Anyango, Mano Benta Charles nitiere kare na Nairobi. Erokamano nyaka endi bende aneno ka Morris Dianga uru ka Mugundo wacho ni aneni malera ahinya odaka nikech kawuono odiechieng' mar nyathi manyako. An bende akawo thuolo mar dhialo nyara Lucy Dianga mar Siala TTI, Masi Dianga mar Nairobi Technical, koda Emma Dianga mar Siruti TTI, kod Fina Dianga St. Austin kata Agustin Andingo. Apuoyogi mondo gimed mana keto maino manyalo konyo e gero piny. Erokamano ahinya kuom loso koda makamo bende wacho ni oneno weyo makare kendo mor ahinya gi weche manyien kaka bironwa. Wacho ni amor gi weche manyien kaka bironwa kokalo e Ramogi TV, weche manyien maleo makelo dongruok mar oganda. Nyakora Ramogi yiena mondo mi akaw yo mokwongo mara gi kanyo, pod abiro dhi nyime koponi ndikona namba en 236 kata Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kacha kod Twitter handle kata X handle en @Ramogi TV KE. Ka bende nyakora Ramogi parni nyalo luwo weche ka i follow Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Omiyo ka uyuogi ka waduogo pod wan gi mathoth kikidhi mabor. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dial *487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokalo namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. In my shirt? I
toss of lavender and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Erokamano nyako Ramogi kuom medo keto Ramogi TV bang' yueyo ni wadhi nyime kana singo ni ne wabiro keto ayanga mago matimore gwenge mopogore opogore. Wadani wadoga ne Nyang'oma e gwenge ma Kisumu kocha kama ne wabedo gi ng'ikruok matin ne tudruok kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Koro sani ikruok osebedo kare mondo wawuane kode onyiswa ni to gin ang'o gini ma osewachi neno ni ojiw dongruok mar nyathi manyako. Odiochieng' ma kawuono piny mangima obiro kanyakla mar neno ni nyadhi ratiro kaachiel kod dongruok mar nyathi manyako okete opara manyime. Millicent, we koro ni mondo achaka duk kendo inyiswa ni to twak mari gi jokanyo moyuore e nyasi ma kawuono giwacho ang'o, paro mane ma gin godo kuom thirno mosebedo e okang' ma nyathi manyako goyo kata dongruok moseneno nyaka ne chak chenro mar dhialo nyathi manyako e piny mangima. Millicent. Erokamano nya George Bati, wagoyo mos kuom ng'ikruok ma bende wabedo godo chien kanyo kane wasechako twak ma kawuono. Mana mapiyo koka ketho seche abro teri ir kaka jo Kisumu County dhialo odiochieng' nyathi manyako kotenore kod dongruok mare, atwa mowinjo go e ngimane kata obedo ni onyalo rado kod achiedh nade maka kod kacha manyalo digo dongruok mane. Machiegni wadhi mana nyime kaka manu wawe godi bochako gi nyingi mondo nyisa ni ang'o mubago dhialo chenro ma kawuono mar dhialo nyathi manyako ni endo to gik mago bende uyudo kawuono nikech utiego gi mathiro dongruok nyathi manyako pok wawuoyo gi Erokamano, nyinga iluongo ni Caroline Othim, awuok e migawo mar pambazuko la wanawake magharibi. Odiochieng' ma kawuono ne waneno ni wadhial nyathi manyako e area mar Nyang'oma kae, nimar wadwani ok wadwani gini wane mwang'eyo wan jogo modak e bombe kocha. Wadwaro ni nyaka jogo modak e gwenge koni ng'eyo ni onego bed ni giketo gik moko manyalo rito ngima nyathi manyako. Sama ne wabet ne wasitemo kwa wuoyo gi nyithindo manyiri, to gigo mane wayudo sama ne wuoyo gi nyithindo manyiri ne wayudo ka ratich gi irocho. Mano mokwongo. Mar ariyo, ok gidak maber. Gimomiyo ok gidak maber nikech ok giyud wach e sama onego bed ni giyude. Mar ariyo, iyudo ka sombgi ok dhi maber kaluwore ni ng'eny jonyuol neno nyathi manyako ka gino manyalo kelo mwandu. Nyathine manyako nyalo dhi tiyo ne ng'ato, nyathine manyako nyalo dhi tedo ne ng'ato. Omiyo kumoro amora mibede, wakwayi in kaka ng'ano monyalo, ng'ano manigi ng'eyo, bede kibedo ng'iyo ni nyathi manyako be ngimane ni kare. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni inyalo wacho nade, in be aneno ka in achiel kuom jogo mane tiego nyithindo manyiri ma bende yudo kaendi. Ang'o gini miyudo mathiro dongruok nyathi manyako? Tang'o mowinjo tim mondo mi ngima nyathi manyako kik digni e yo moro amora? Chagi nyingi. An iluonga ni Eleno Ngere. Gima yudo ni nyithindo manyiri wach telo ok ginyal nikech ithiro gi joma chuo. Kendo samoro gibedo discriminated upon ma ikuodo kata wigi e nyim jogo. Koro gima ne watemo puonjogi ni gi create their space. Gin bende giwuoga oko ma kodwaro telo no to kik odog chien. Gik miwacho go kik buoge kata iwacho gima chal nade. To ka chunyi osewacho ni en kaka ng'ama nyako odwano bed jatelo to bed jatelo. Machielo ne wayudo ni ich moiu bende mono nyithindwa
dhi mbele kendo monogi kata bedo jotelo nikech kata koro mine mane gweng be wacho ni nyar ng'ana momako iche gweng cha ok gi understand ni nyathi manyako ni ena kaka gin kendo nyalo bedo jatelo. Koro bende kanyo bende ne wawuoyi mwawacho ni mine okony nyithindgi wamigi gok ma ginyalo yiengore e seche ma gidwaro telo moro amora. Wachiwo negi ranyisi kuom Gladys Wanga gi mine mamoko motelo kendo kata wacho weche machal nade to girito piny. Gin bende giwuog oko gichak mana gi grube gi matindo gi nyaka giwuog oko mondo giting' nying gi malo. Erokamano. Erokamano mana mapiyo piyo nyalo medo ang'o? Anyalo medo no nyinga iluongo ni Jacqueline Atieno Uma from Nyanda Social Justice Center. Anyalo wacho ni odiochieng' ma kawuono ne wadhialo nyithiwa manyiri kendo kane wawuoyo kodgi wayudo ka nyiri kale sida mang'eny. Sana defilement iyudo kata ka miyo nobiro gi nyathine manyako, nyathi bedo defile, anyuola miyo luor wuoyo ni yang' kowuoyo tidhi riembe. Koro gidogi bet kaka joka ng'ato ni thuolo donje ko, ok dwa to koni. Wakwayo community kuonde moaye ni wami nyithindo manyiri support, thuol kata kodonje ko, weuru wato ko machak pukre to wakony nyithindo manyiri nikech kwa konyogi to wakonyo piny ngima. Nyithindo manyiri chalo glass kendo gichalo tong', to kok wadembogi to future gi ok bi bet maber. Erokamano. Erokamano. An Mary Gorete Achieng' Oketha Community Justice Center and Children's Right. Gima waneno kawuono ma wang'iso nyithindo ni nyathi manyako kik ibed kod luoro. Kato bedo ni chwanyori, wayudo ni jongware, joma ting'o ka gidhi skul wuondogi gi siling 5, nyiewne mandas to miye ich. Koro wang'iso nyathi manyako ni kik ibed kod luoro, bende bed motegno kaka in nyathi manyako. Create your space. Bed ng'ama nyalo kwero ka en gima no to no. Ken gima oriere to wach moriere. Mane gima ngiso nyathi manyako ni bed motegno kaka nyathi mawuoyi. Nyathi mawuoyi chal gi nyathi manyako. Koro wabed motegno, nyithindo manyiri kaka wan nyithindo manyiri, wadongo kaka nyithindo manyiri, pod wan nyithindo manyiri. Erokamano. Apotere achiel kachiel ir nyathi manyako mondo mi ojiwe jowetene, onyalo miyo wasigande matin ni tang'o mochope kae to gin ang'o gini mosekale manyalo jiwo nyathi moro manene kuro mabende ngimane chal ka gima digni kamoro monenie sani. Chagi nyingi. Okay, nyinga Masi Omondi. To the inspiration behind ma osebedo event ni an amor nikech wadhialo odiochiengni to gik mang'eny wasebede kwa kale kaka an nyathi manyako e leadership iyudo ka wavae e sit moro kata e school kata e position e organization kata mana gi government gi iyudo ka koro ok dwa yiero wan kaka nyithindo manyiri nikech iwacho ni wan onge gima wanyalo konyogo community, onge gima wanyalo konyogo nyithindo moko e school. Koro mano challenge mane wasekale, lakini kuom gisani kuom odiochienge mang'eny wasedhialo mag nyithindo manyiri gi I stand kai confidently nikech an sani an e position moro maber ma an askonyo community members, akonyo nyiri wetena manowe school nikech iemo hiu, akonyogi gidok e school, akonyogi giyudo kony mamoko koa e organizations mamoko. Konyogi e yo mane? Yor tiegruok koso wuoyo kodgi? Wakonyogi mondi wawuoyo kodgi, wajiwogi, waterogi e skul e yor tiegruok. Nitie moko mawapuonjo loso sabun mapini, nitie jomoko mawatero vocational trainings, nitie nyiri moko mabende waketogi e groups sana young mothers ma wakonyo nyithindgi bende to waconnect walink gi organizations moko makonyo nyithindo manyiri mani. In kaka in mondo mini chop kade be nitie yo moro amora mano konyigo minyalo lero ne ng'ato miyo koro ichopo ka imbe nigi teko mar jiwo nyathi moro? An kaka nyathi manyako nokonya nikech nayudo mentorship koa e organizations mamoko. Kane atieko school to ne onge kaka nanya donjo school to nitie organizations mamoko mane ni around kanyo nobiro mowuoyo koda kana se give up ni koro sombo rumo gi kanyo magi biro gi konya gi miya mentorship magi jiwa ginyisa kaka nyalo dok e school ma achaka stand up ayudo self confidence my self esteem no rise adhi e school sani emo mi achopo kama chopeni. Erokamano ahinya. Mana kamano George Bati iwinjo sigana mopogore iwinjo ka nyathi manyako no yudo jol kendo yudo sir ka geno neno serumo mar dhi mbele kod nyime kod somo kaka nyathi manyako kaka thothne wayudo nyithindo manyiri sama osechopo kamano to katede
morio atir maonge kamora mora mobare to mano bende inyo ngima nyithindo manyiri mathoth. Ka kamano kionge penjo iwinjo chenro madhi mbele ka ndi pod wago touch pod gitego gi pod uloso kodgi mondo mi nyathi manyako nyalo bedo ni gi shida mora mora kata midhiero mora mora manyalo tame dhi nyime kod ngima ne ober ngima ne makiny to yudo kako nyalo chung malo kendo mondo bed ngama nigi nyadhi ngama nigi duol ngama nigi teko manyalo telo ne oganda kata manyalo wacho gimoro mati e dier oganda kaka joma chuo imiyo thuolo. Ka kamano taduoko ni studio wago touch ka ndi we wamed dhialo nyithindo manyiri makoni ka itego gi e yo mopogore opogore. George Bati an kuom idhi nyime kod weche mamedo tucho e mesa mar ke weche. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom report manimba ahinya kowuok Nyang'oma e kaunti ma Kisumu kama nyasi mar dhialo nyathi manyako timore odiechieng' ma kawuono. Nyako Ramogi wadani wawuok kono kendo koro wabiane gwenge ma Kiambu koni. Apisas mag arita Indeya kaunti ma Kiambu ondhiyo achije moko adek ma itudo kod keth mar kuo jamni bang' moko kuom jamni mane olal ne oyude dala mar achiel kuom achijego. Lipot yango ni obila noyudo achich achiel rando ka ne odich onyiedho dhiang' mane okwal bang' luwo tie jamni no nyaka e dala no. Achijno kata achijego koro odinegi e tesend obila makono mago makedo kod kuo mag jamni e gwenge mag Indeya e kinde ma nonro pod dhi nyime mar manyo ni to winjo bed ni okang' mane mikao negi. Lipot makamano oyangi gi ruoth ma Ndioni Benis Mumbi ma olero ni gitiyo gi achijego e yango jowetegi mamoko ma osebedo ka mono jopiny nindo gi kuo mag jamni. Washukiwa watatu ndio wanaendelea kuhojiwa ili watupe report vile hii wizi imekuwa ikiendelea katika kutoka Gethidhia na hapa kwetu Dioni. Ng'ombe zangu ziliweza kuibiwa na tukazifuata na watu wa kijiji. Na wakati tumesifuata kutoka Gethidhia pahali panaitwa Manyoni, tumevuka kwa msitu imetuleta mpaka Dioni Deya. Na hapo ndio tumekuta wale zimeingizwa kwa boma ya mtu mmoja, yule ni mmoja wa wale washukiwa, na tukakuta ng'ombe zingine ziliibiwa mbele ya hiyo yangu zikakutwa kwa hiyo boma. Wicho kaka weche mag kuo jamni ng'ato yudo rando ka nyiedho jamni kata dhiang' mokwalo. Iwacho ka koro dhier aremba minyiedho ka ng'ato ng'iyo rangach to koro jamni mokwal to koro inyiedho king'iyo kanyo ka ng'eyo Nyako Ramogi wadhi nyime. Piny owacho kokalo e bad migawo mochung' ne weche mag dongruok alwora mar hoho mar Kerio KVDA ochako chenro mar kunyo yewni e kindeni ma igeno chwe mar koth mar El Nino kaka yor konyo jopiny makono e yudo pi mar jiwo pur kendo tieko gwandruok mosebedo ka ilaro kuonde mag modho jamni manok e gwenge makono. Chenro no ma itime gweng' ma Ondoto Samburu West igeno ni biro konyo ganda jo Samburu kod Pokot yudo pi kendo kelo kwe e kind ogendinigo ma osebedo ka ok modhre pi e kinde mokalo. Jatelo maduong' mar KVDA Sami Naporos olero ni gichano mar kunyo yewni mathoth e tong' mag counties ma jopith jamni wuoke kaka yor jiwogi mondo mi gidonji e pur kaka yor kedo kod nok mar chiemo e gwengego kendo jiwo kwe e kind jopiny. Kuna manufaa mengi kwa sababu inasaidia watu pia kwa maji kuchota, na pia inasaidia wanyama na pia wanyama wa pori. Kwa sababu zamani before kama tulikuwa na hii maji tulikuwa na shida mingi sana. Tulikuwa na shida ya wanyama, pia tulikuwa na shida ya What is important is again the issue of conflict management. Most of the conflict that we experience in this particular region is because of livestock keeping or the big stock. And you are thinking that if people adopt a sedentary life and go to farming and more importantly crop farming, then it will reduce by a large extent the issue of cattle rustling in this particular region and support or assist the issue of coexistence and harmonious living among the communities within the Kerio Valley. And when we have vegetables here now, so these vegetables end up in the kitchens of these women and the children consume vegetables. So I think this is an approach that is really encouraging, whereby we are also creating food security. We are also putting money in the pockets of our people, especially from these arid areas. Jotelo e kaunti ma Tharaka Nithi oyango ni gin kod luoro kaluwore kod dok piny e kwan mag nyithindo ma yawuoyi manie sikunde. Ka giwuoyo e nyasi mar yawo ayanga sikund sekondar ma PCA Tugororo e sub-county ma Ng'ombe, jatend migawo mar somo e kaunti no Bridget Wambua olero ni chalno medore ahinya e ward ma Ng'ombe. Wambua kwayo mar mondo
keto kenge mawinjore mar neno nyithindo ma yawuoyi otieko somo. Ka bende gavana mar kaunti no Mudhumi Njuki okwayo jonyuol mondo oriw lwedo e neno ni nyithindgi odhi e skul. The boy child in Igambongombe in Tharaka Nithi County is an endangered species. Kwa sababu we overemphasize on the girl child. Wasichana wetu wamekuwa hata ukiangalia confidence. Hata nikiwaambia sasa wasimame hapa na vijana utaona vile wamekaa. Wanasimama namna hii, vijana wetu wanasimama namna hii. Now I want to tell our boys to have confidence. Kwa sababu musipojikakamua, musome kwa bidii, au wasichana wataolewa mbali. Ile masomo yote tumepea wao, tutuwachunga, itaenda kwa wanaume wengine ambao wanasoma, nyinyi mtabaki hapa mkita kama huko. Kuna vijana wengi sana huko Gishagi ambao wamekataa kusoma. Watu wanaenda kibarua ya kuchunga ng'ombe. Thoth jodongo manitiere kidiegni 70 mawuok e kar chung'o bura ma Undanyi kaunti ma Taita Taveta yangore ni kalo e pek kalipot lero ni anyuola ojwang'ogi. Jodongo yangore ni ok yud thieth makare, chiemo kaachiel kod sir mag oganda. Ka oloso e kinde romo mar chiwo kony ne jodongogo e Undanyi, Lina Chao ma otelo ni chenro ma oyango ni dwaro nitiere mondo mi oganda osir jodongo e yudo ngima makare. Kata kamano, lakteche mag riwruok mar Equity lero ni nonro margi yango ni thoth jodongogo onge gi nyalo mar dhi yudo thieth e wi tuoche matuoyogi kamoting'o tuo mar sukari. Oganda koro kwa mondo mi obed e ong'ala motelo mar siro jodongo e gwenge makono. Nyaka sani 45% mag jodongo e kor gwengego ok yud arita mar ngima makare. Magonjwa yao wengi ni pressure, hiyo blood pressure. Wengine hapa zilikuwa juu sana na ile shida yao kubwa ni kununua madawa. Tungewasaidia, tungechanga tukanunua madawa zao. Wengine wako na hizi arthritis, wanaumwa sana, tungewasaidia tukawashika. Na kuna mzee mmoja hapa alikuwa 91 years na wengine naona ni wamefiliwa mapema, wako lonely, watu wao wako mbali, hawakuji kuwasaidia. There is a lot of malnutrition. And there is also the aspect of lifestyle conditions like diabetes and hypertension. And interestingly, some of them are living at home alone, and no one is taking good care of them. Watu ama vijana ama watoto wamesahau wazazi wao. Kwa hivyo wazee wengi wako lonely, wako wana upweke. Kwa hivyo tumeona ile hali ya upweke ndio imefanya wengi hata wameathirika kiafya. Tunasema kama tungepata kweli hii nyumba wawe wana socialize pamoja. Manake binadamu ni awe na mwenzake, lakini wengi nimeona hawana wafanyikazi, hawana watu wa kuwapikia, kama mama kama watatu. Ramogi omedo dhi nyime gi weche manyien. Koro wadonjo motende kod weche mag kodh El Nino gi ikruok moketi. Jopuonjre sikund primar ma Kokwa mayudore e chula ma Kokwa e nam ma Baringo mosebedo ka ng'ado pi manyang' nitie ka gidhi sikul oyudo fungruok bang' chiwnegi yie mar anduro mondo mi okonygi e wuoth madhi sikul. Jopuonjrego geno ni oula ma inyalo kel kod koth mar El Nino ok bi ketho yie makoro migino. Wuoth mar manyo rieko ne jopuonjre e sikund primar ma Kokwa mayudore e chula ma Kokwa e nam ma Baringo osebedo kod achiedh nade ka ngimagi bende ni kamarach, ka jopuonjre notho gi wang'gi ka ging'ado aora kod bath nam manigi kod nyang' kod le mamoko manyalo kelo lal mar ngima ne dhano ma bende fwayore okinyi kod odhiambo e alworano. Jonyuol to kod jopuonj bende nyiso luoro ma gisebedogo e wi ngima mag nyithindogo. Unaweka mtoto mgongo, unafika mahali unaenda mpaka unaslide, unaanguka. Sasa ni Mungu tu anakusaidia ndio utoke na mtoto. Kwa sababu mara nyingi kuna kuanga na matatizo ya mamba na ipos. Kata obedo ni luoro osebedo e kinde mokalo, mor koro donjo ne jodak makono bang' yudo yie mar anduro ma koro sani nyithindogo biro tiyo godo e yore mag wuoth ka gidhi manyo rieko. Pepo ikikuja hakuna kupita tena. Watu wanateseka hapo sana. Mara zingine upepo inakuja inabeba watu kwa sababu ya hiyo nguvu ya upepo. Sijua ni nini iko ndani ya hiyo maji, kwa sababu hata mamba hapo anakuja kulala kwa hapo,
Sasa ni Mungu tu ndiye anakusaidia upite tu. Jokanyo koro ni kod geno ni kopogore kod kelo wuoth mayot ne jopuonjre. Rang'iny mar somo bende koro biro idho e sikundno. At the end of the day, we will be promoting education by having donated that engine. Kata obedo ni geno mar chopo lek mar somo duogo ne jopuonjrego, luoro magen-go en ni kabende yandorono biro tiyo maonge kod ng'ikruok e kinde ni mabende oselieki ni koth mar El Nino biro chwe kendo nyalo kelo oula mapek mamedo pi mar nam mabaringo. Wakati huu ambaye tunatarajia El Nino, hiyo ndio sababu sasa tunataka kujenga daraja ingine kubwa ambaye haitawahi kusama, floating bridge ambaye hata maji kiongezeka itaendelea kupata hakuna wakati watoto watakosa kusafiri. E kinde ni majopuonjre mawuok e chula makokwa e kaunti mabaringo nenore kama oyudo fungruok. E kaunti ma Narok, gavana makono Patrick Ole Ntutu komakore kod duol mar Red Cross kod apis mar county commissioner ojuga apis mar rakruok kod midhiero matuch apoya mabiro rakore kod chandruok ma inyalo kel kod koth mar El Nino e kaunti ma Narok. So na kuomba ikiwezekana within the next 2 weeks tukuwe na MOU. Part of it will be how we will support your county kwa hii maneno ya disasters. Tutashirikiana kwa pamoja wakati huu ngumu ambayo tutakuwa pamoja na nyinyi. Na mimi nashukuru sana kaunti ya Narok, wako na watu ambao kila wakati tukitana wako. Pia mnaona hii lori ambayo tumeko nayo hapa. Hii ni lori nyingine ambayo pia na tuko na magari zingine karibu 4 ambayo leo tumeweka iwe ni ya emergency. Ningependa kuhimiza ikiwa wakaaji wa Narok tuangalie maneno ya watoto. Watoto wetu wasifuke tu mito bila kupelekwa na wazazi ama na mtu ambaye ni majua. Bang' jolony yango ni koth mar El Nino biro bedo mojiwore kopim kod koth ma osechwe kinde mokalo. Jokanyo medo keto kenge mag thiro midhiero mondo kik bi muom jopiny e kinde ma kodh El Nino migeno ni biro chwe pacho ka biro chakore. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of 2 sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimora mora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Frederick Pulei. Mimi ni mkaaji wa Kajiado County. Mimi ni mkulima, nalisha kuku, nalisha ng'ombe. Wakati ulipigiwa simu ulikuwa wapi? Nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nalisha kuku wangu, nikashangilia sana, niliruka, nikamwambia Mungu asante. Hii pesa na plan kuongezea kuku ziko hapo. Niko na kuku wa kienyeji na mimi huuza mayai kwa wingi. Na ningependa ku-expand pale mahali na watu wasipuuze kwa sababu kama mimi nimeshinda hata yeye pia atakuwa mshindi kesho. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Chiru nitie to mak mana ni en kidam kida ting'eno kidang mi idhi timi giri moro midwa timo moriere. Nachao gi rech 1000.
nikech kej ka kej naketo 2,000 magin keje 5. mak mana ni pesa samoro ni watin go emomiyo samoro kanyal kawo rech mang'eny ahinya. Onego be namiyogi didek odiochieng', to lwedo machuoko amiyogi mana diriyo. Okinyi mang'ich adhi miyogi chiemo, kendo kachopo gimoro ka saa 9 adog achiera kendo adog amiyo kendo chiemo. Machini ya Ramogi wadonjo kidi machielo bang' wuok iweno wang'eni gwenge wato nonro magi chal nade. Chenro mar gwenge wa odiochieng' ma kawuono nyako Ramogi nonro terowa nyaka Nyamasaria mayudore e kaunti ma Kisumu. Nyamasaria en kama kidonjo Kisumu to ikale koponi wuok Nairobi, kati wuok Migori, kati wuok e gwenge mag Homa Bay. To bende ng'eyo ni to nonro mar Nyamasaria nowuok kanye? Wadani kawuono ni Millicent Adhiambo yango na ni to nying mar Nyamasaria ni nonro mare en mare. Chenro mar ng'egwenge. Mana kaka pile nyakoromoga John Kikui William Chengtichario marwaki kendo ni machiegni e chenro mar ng'egwengewa. Adugi kendo nyaka e kaunti namba 42 Kisumu dala kuma kelo nie nonro mar gweng' miluongo ni Nyamasaria machiegni. Bende jodak ong'e nonro mar gweng' magidake ma ong'ere kaka Nyamasaria machiegni wawinjane pachgi. Gimomiyo ang'eyo ni ka iluongo ni Nyamasaria, Wakisi nodak kone. Joksi, the word Nyamasaria en nyingi Jokisise. Jokisise nodak kone. Koro nikech Jokisise nodak kone, ema nochako kane Nyamasaria. Ne nitie mama moro mana winjo ni saro ji. Koro kuom mago mathoth an awinja gino ni Nyamasaria. To Nyamasaria en mama moro man saro ji, yani ki bedo siji in gi juok yudi isari. Koro mane gimomiyo nying mar Nyamasaria nobiro. Aparo ni ne en kumoro ma ji ne en town moro mane ji ng'enye, kumoro mane ji ng'enye, ji ne ng'enye, then biashara ne ni malo machalo kamano. But matuta ahinya kata ng'e ahinya, but kwerewa kata joma dongo mano onyuolowa kata mano onyuolo wuonewa ema nyalo ng'eyo matut, lakini korwan wato wapara. Kaluwore gi kit luo, kit joluo gi timbe wadonge Nyamasaria. Koro seche moko ne nitie ng'ama nodak kae mane miyo mane Saria. Koro ema nokelo nyingno. Koro seche moko nodak ka niluonge ni Nyamasaria, meaning she was a lady coming from Saria area. Koro ka nodak area ni emo niluonge kaka dong nitie Nyalego, Nyasiaya. Nyakoromogi mago e paro mowuok kuom jogweng'. Ini paro nade kiwinjo nying mar Nyamasaria? We koro wawinjane adieri kowuok kuom jogo mane nitie ka gweng' ni chakore. Nyamasaria ne en pap, to ne en riwa mar aora en Maloka. To nopogo kind jodongo ariyo madongo. Nopogo kind Oi gi Nyagweth. Nyagweth ne nigi malo, to Oi ne nigi mwalo. Koro jokoi mamoko nokadho, aora nokodok kocha. Joka Nyagweth moko be nokadho, aora nokoduogo koni. Koro niluongo pawno makonono, ne en pap malach, ne pa Ongo. Nyamasaria pa Ongo Goi. Ongo ne en jaduong' mang'ongo manodak e pawno, kendo ne kochopo sama seche ma kamagi to bede tie yiende moro ne nitie kanyo maduong' korwako ogudu marachar gi joho mare gi kom nyaluo. Ka joma amalo mwalo kadhi kuro to giwachonwa biyo Nyamasaria pa Ongo. Jomalo ka be kawuok dhi mwalo to giwachonwa biyo e gunda dala Oi mwalo. Koro jowagi noduogo koni. Koro pawni ka en iluongo ni Nyamasaria. Kisise nodak ka, winjo,
Koro kisi kodar ka to gidhi malo jogwa gi odarogi magi dhi kuma tinde ginticho. Ramogi, mana kamano wasewinjo adier ewi nono mar nying gweng' mar Nyamasaria. To koro humb Nyamasaria kod dongruok mage chalo nade? Ka nitie duka achiel kende malum, wan gi chiro jowa loki, mano en dongruok. Wan gi duka jowa ng'iepe kendo gigere utegi mok ni ok gigero, to mano gidongore. Nyamasaria kae ng'eruok mare ong'ere gi business ohala ni malo, dongruok waneno ka ni malo, ute gerore, koro wamor. Jo Nyamasaria ka, kian, according to my opinion, en tulo. Gihero ga tulo chini ya maji, nego ga jigo gotieno cha. Ema ng'eyo, ema nyalo wacho, awacho pacha. Yeah. Wan go hotels, wan gi kendo iluongo ni ang'owa bagi ni pubs, koro gikelonwa gik mang'eny to magi gik mwanyalo ng'eyo. Koro Nyamasaria ni odogo bira ma iluongo ni investors madongo mano waneno ka donje i Nyamasaria. Koro the first gorofa mano kuongo Nyamasaria iluongo ni Koguna. Ndara ni nonge kaka wan gi ndara biashara mantiere mineno along the petrol stations mantie kuonde gi te gitije be jitiyo kuonde gi dabal. To kata obedo ni kamoro ni kod dongruok ma bende jogweng' kwano achiel ariyo adek, rem ma gin go gin mage. Gima hinyo kaka jodak en pi moro aga malo ka ndalo koth, ka koth ochwe to kuond gina nam. Koro miyo yo magedo koluor, aora koyiech to udi go te ena pi nyaka nam tako, koro onge kama ji bedie maber. Ka sirikal nyalo losonwa wang' aora ni to gilosonwa wang' aora, gigolwa go ka ma giyieche nyaka nam obed wang' achiel. Wagombo ni mondo ogernwa chiro, mondo wabed gi chiro at least kuma ji nyalo logo kes ohala ji time tendara. Koro waneno ni mano ok ber, kes at least kata masira kotimore to yudo nyaka jok moko ma gine ma use tendara go. Security ng'eni ka ber to wanyalo timo ohala nyaka gokinyi, nikech ng'eni ka security ber onge ng'ata manyalo chando wadgi. Kwayo ma wanyagombo sana, manyakwayo kantie investors manyabiro invest more in Nyamasaria. Nyamasaria as a whole bor kako dhino manyabiro biya asto gi top notch security be kinyaketi na jopiny mondo ji odag kama ber. Mana kamano Ramogi, iwinjo gi iti, ineno gi wang'i, kendo koro in gi lony ewi nono mar gweng'ni ma iluongo ni Nyamasaria. Ma kata ka ikadho kae ni tineno olalo kata flyover ma Nyamasaria, ma bende en olalo mikadho ka ichopo boma ma Kisumu, ting'eyo ni ang'o miyo nochak kae ni Nyamasaria. Oriti masani wachopo e giko mar ng'e gwenge wa kawuono, warom juma manyien e nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo. Wadonjo weche mag tuke bang' ka waseng'e gwenge wa Ramogi. Joseph Ndivo ma en jadak makayole jaloch mar jumani mar nus milion e shabiki kaende jackpot. Ndivo yande en dereba mar taxi ma bang'e to tijene okethore bang' yudo masira mar ndara, kendo lero ni oliko kare duoko mar tuke 11 kuom tuke 13. Owacho ni obiro tiyo gi omenda go e chulo school fees ne nyithinde, komedo ni to omenda modong' obiro chako godo ohala. Nyaka sani joloch maromo 27 oseyudo jackpot maromo milion 13.5. In bende Ramogi inyalo donjo e tugoni ka yoro ote machuok mondiki ni KJP e nambari 9063. Wewe ni mshindi wa nusu milioni. Hii pesa ukipigiwa simu ambapo umeshinda nusu milioni, ulikuwa wapi? Na on Sunday nikapikiwa simu nikaambiwa mimi ndio mshindi wa kaenda jackpot mwendo wa saa 4. Kwanza nikafikiria ni Coleman, nikarudi nikapikiwa nikaona sio Coleman, nikaeleza mwenzangu, nikaita mwenzangu nikamweleza.
Nikamwambia nimekuwa mshindi, akuja niangalie kama nimeshinda juu nilikuwa naona ni kama Conman. Akaniambia ni ukweli nimeshinda juu nilikuwa nimeumia na nilikuwa kwa nyumba. Yes. Unaona already nimeumia, siwezi fanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi bareni, lakini by now nakaa kwa nyumba. Nitatumia pesa kwa kusomesha watoto, nilikuwa na shida ya watoto, school fees, na ingine nitaweka kwa biashara, ni boost biashara yangu niendelee kimaisha. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV gi sani giko mar weche manyien mag Migago. Puoch gi pak ne in mikao thuolo mari kendo ibedo koda chakruok nyaka giko mar weche manyien. Pod wan gi mamoko kendo mamedo iko ni odwa mar kawo weche gi koromo saa 10 weche manyien mag kagi kacha. Saa 1 gi saa 3 mar otieno bende weche manyien adimba e Ramogi TV. Kaka pile wan ka nikech inomiyo kamoro amora ma intiero kamano kuom medo keto kafe ni kawuok Kowino Migori County. Erokamano ahinya. Makamo wacho ni ng'ama onyuolo nyathi manyako, mano ng'ama onyuolo dongruok kendo nyuolo bengi. Obiro yudo nyak kinde duto. Mago mana moko manyalo lidho gi sani, mudong' mabiro wacho koromo saa 10. Kao kamano, erokamano ne jogo mosiro weche manyien mag Migago, poch gi pakin bende miketo wang'e. Nyinga en George Bati, oriti masani. Ageno ni ano kawiro makeup